Ramogi intiere wang sama yudo weche manyien chenro mar kagi kacha sa par mar odhiambo. Nyinga Ochieng Emmanuel kawachako koth mapek manochwe boma Nairobi otieno manyoro mapiny orugodo kawuono ne okelo midhiero mar pi oula kendo ng'iko yore mag wuoth e apeyni mathoth e boma Nairobi. Kodhno mabende ne okelo oula mapek e apaya makalo e kor lwasi mong'ere kaka expressway ka joriembo neno pek mag yore mane tiyo kod apayano kendo chuno mondo gimany yore mamoko. Ka midhiero ma kama obiro e kinde ma bad migawo mochung'ne koro chal ma kor lwasi yande oselando ni koth mapek ne biro chwe dweni mar adek. Wach mabende omako jofwambo mathoth en ni alam ne ringre jafwambo mosenindo Rita Tinina notimore kanisa mar Holy Family Basilica e boma ma Nairobi. Rita mane oyud kotho e ode jumachiel mokalo. Opaiga ka jafwambo mane otiyo kod bidhruok kendo nochiwore mar kelo lokruok e sekta mar fwambo e pachoka. Jachung weche maduong' e kambi mar All Media Services Linus Kaikai en achiel kuom jotelo ute fwambo ma oywago Rita kaka jatich mane ochiwore kendo mane ohero tije. Rita, when our paths first crossed, your beauty, hearty laughter, and warm heart touched me. You are also the most stubborn person I ever met, principled in your beliefs. Nina, last Sunday, your phone stopped ringing. Your passing has left a void that cannot be filled. But I am comforted with the fact that the memories of time spent will live on without us. My dearest Mia, your mother loved you more than anything else in this world. You were her best friend, her confidant in many respects, and every single thing she did was centered around you and your future. Know this, you are loved so much, and there is nothing we would not do for you. To the family of Rita, the Yapan family, to my brother Robert Nagila, and to beautiful Mia, we share your pain and stand with you. We acknowledge today that no words that we speak today will be adequate to take away your grief. Winfrida Mokaya Boyani ochamo makaka jatatije mar do mathurka. Bayangi koro kawayanga karmane jatatije mado anamadi manodhi rutaya bang' bedo kaka jatatije mag do kuom higni 10. Kinde mane ochamo muma mar kawapisi no Boyani osingo siro lokruok e bad migawo mar doho kaka yo ne ratiro yudore e yo mayot ne oganda mochwalo buche e doho. Ka dhi gwenge mag Samburu jonjore mag kuo jamni onego ji 2 kendo weyo ji 4 kod hinyruok maricho e kinde mane gilago jamni e gweng' ma Paro e kaunti ma Samburu. Jabura mar kaunti ma Samburu Pauline Lengwiris okoni maromo jonjore 300 ne omonjo ji e gweng' kendo weyo ka jodak ringo manyo kuonde mag resruok. Wachore ni jokuego ne okwalo diek 200 kod dhok 50. Kwa kori medo chwal ne county commissioner Mobila mondo mi okaw okang' kendo tiyo machiegni kod jogweng'. Leo asubuhi kutoka saa 4 wamekuwa na attack kutoka bandits ambayo wametoka Malaso hapo Malaso Valley, na wamepata watu ambayo walikuwa wanajitayarisha kwenda kwa makanisa, wengine wako katika hali zao za kawaida, na walipiga risasi kila sehemu. Watu bandits zaidi ya 300
waliingia kwa community, walipiga watu risasi kiholela kila sehemu, sio watoto, sio wasee, sio wamama, wamepiga hata mali risasi. Na kutokana na hiyo incident tumepoteza vijana wawili. Mali ya mbuzi 200 imeenda kwao, wamechukua pia ng'ombe 50. Sisi tuko na shida sana. Kila siku tu ni maiti tu ndio tunapata hapa. Na tunalalamika kama serikali wako hatuna usaidizi hata kidogo. Watu wanauawa wale tu. Sasa maiti 2 wameletwa hapa, wengine 4 wamejeruhiwa kwa hospitali hapa. Na bado wengine wanaletwa wanako na majeraha. Sasa tuko na hiyo shida kubwa sana. Wadhi County Masiaya, Governor County Masiaya James Orengo, koro yangu ni onge thuole telo madun bura mar ODM. Onyero kweth mag jo siasa mamoke dun bura no mos chako chokore kendo nyiso dwaro mar kao karugai margi Raila Amolo Odinga. Orengo mani lose kinde romo mar jo kanyo mag ODM e County Masiaya. Romano bagi kar chung bura malego Usonga ne olero ni gibiro dhi nyime gi sir Raila Amolo Odinga kaka jatendgi. Kalore ni onge thuolo mose landi mar tend dun bura no. Orengo ne dhi nyime gi yango ni kiketo maino margi tego dun bura na gwenge mag Siaya kod Kenya mangima motelo ne yiero mage. We continue to support Raila Amolo Odinga as our party leader. And because no vacancy has been announced in the seat of the party leader, Raila Amolo Odinga continues to be the party leader of ODM. As many of that opinion say aye. Aye. While appreciating the work that the party in Siaya has done and in the sub-counties and the branches, we urge the counties, the county coordinating committee and the sub-counties to intensify the recruitment of party members and verification of members before the party election. Resolution number 2, we want to make sure Siaya remains an orange county. As many of that opinion say aye. Kauksia wadhi gwenge mag South Nyanza yangore ni apedha mager mosebedi kitime alwora manam lolose nyagolemo. E county Mabei apedha mosebedi kitimo ni yedhi mamero ji osejiwo kenge ma iketo gitend piny owacho ma Mabei kod migawo mar arita. Kindiki mabende ne olose county ma Kisii yango kaka piny owacho osekedo gi yedhe mamero ji. Oyango ni kuonde nyuo kwong mar 14 oselor kendo gigi mag nyuo kwong osekethi. Bache kod kuonde uso kwong mar 12,750 counties 47 bende oselor. Kuonde mosebedo gi lesen kendo ne tiyo alwora mag sikunde ataro mar chik mar 6,500 osebano piendegi. Chike manyien matayo chenro mag timo pedha ne kwong moko puodhi ibiro pedhi e nyim od bura dwe manyien. County President's Commander, Mabei. Yes, sir. Unless we destroy the infrastructure of violence that is developing, which is politically instigated, these criminals will organize themselves and mutate into other crimes. We've decided to sustain this war on a permanent basis, the way we have sustained the war on other serious national security threats. What these poisonous drinks, unhealthy drinks, drugs, and substances are doing, they are making our young people unproductive socially and economically. They are making crime levels even go high. And I want to confirm that actually since we began the crackdown nationally on 7th of March, there has been a sharp decline on reported crime statistics across the country, meaning there is a link between the drug problem, the illicit alcohol problem, and crime levels. So we want to secure our country, but we also want our people to engage in productive activities. When they wake up, not to go and look for poison to kill themselves, not to go and look for drugs, but when they wake up, let them go and struggle to feed their families, let them find something to do, and I'm sure we cannot use the
excuse of joblessness. Kapod wantiere weche motenore kod jatend migao mar arita kwe ma piny owacho oloro kar kunyo mula manyatike kaunti ma Migori kaluwore kod rach mar kuonde kunyo mulago ma juma mokalo ne okelo tho ma ji 2. Piny owacho kale bad migao mar arita kwe ma Migori kod piny owacho mamalo bende okumo johala mag mula maonge lesen kendo tayo chenrogo e tok chik. Magi yangore kinde limbe ma jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki e kaunti ma Migori. Kamiti mar arita kwe ma Migori bende omiting mar medo menyo motegno yedhe mamero ji maromo njaga 3,000 mabende omaki ka achije 107 osendi kendo chwali edo. Jatelo bende lero ni apedha 378 osetim moweyo ka kuonde uso yedhe mamero ji kod mag chemist 7 kanyakla kod agrovets 5 iloro. Ka wadonjo e weche mag tuke bronge weche motenore kod hingo igni 60 chakre ne Young Club mar AFC en ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne oyuoro nyasi mano bagi kod kar kod tim mar AFC bende ne gilugwelo timbe mondo mine otugi e kar tuke mano ma Nyayo. Jatend piny ne ochiwo mich ma ok tin ne shillings milion 10 mane osingo mar biro chiwo ne timno mar AFC e kinde mane gilimo kare mano juma mokadho. Kabende ne osire kanyo kod jatend migao matuke Ababu na Mwamba mane ochiwo omenda maromo shillings milion 2 ka achiel kod jotend migepe Musalia Mudavadi mane ochiwo shillings milion 1. Mimi niwahakikishie ya kwamba serikali yetu itahakikisha ya kwamba tunarudisha michezo mahali ambapo Kenya inajulikana as a sporting nation. And therefore I want to commit to you as sportsmen and women that we are properly aligned under our bottom-up economic transformation agenda. Football is front, center, left, right as we go into the future. Ramogi kamano kuom bedo koda chakruok nyaka giko mar weche manyien moikone chendo mar kagi kacha ma ok giko nikech mesa makawo weche manyien en mano magi sani odich kendo ichungo inono idoyo iluyo makare kotelne kanyo kod ngire kata profesa kata daktari Ken Muga koromo kanyo saa 1 mar odhiambo chendo mar ang'ichuelo ibo chak yudo weche manyien mago moikni kod mesa makawo weche manyien. Nyinga Ochieng Emmanuel.